Azimio la Umoja inawezekana. E Kamuga Nyandiwa waduogo kendo e thumwero Dan Odiembo mano honorable. E mano nyakwara kumu e Kibiri wuod manyien. Ah, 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 ah. E mago di wuod Ugenya e the champion man. Au dalili e baba Mirabel. Wema Studio. Niera wuoda nyango jango magondi anyona banjo. Ero ero wuoda lili nagona banjo. Thumo wero siepna wuod Odiembo. Thumo wero dhano mondi makodiembo. Ani wuod Odiembo thum luongi gaba. Ani dan wuoda Meri naluongi nang'o. Wuoda Wil kodiembo thum luongi ga. Ani wuod Odiembo naluongi nang'o. Ani wuod Odiembo naluongi nang'o. Jaoda Rosi nyago taweri nang'o. E amori nyathi Gaviko, yae nyang'iya Yesu kende. Yae nyakwara kumu, e Winnie Otieno. Yae nyakwara kumu, e Nyalalo Siginga kanyo. Wuod Kamuga nyandiwa kanyo. To ine wuod Kamuga dala nyandiwa dala. Duol dala wendi. Dana luongi nade kiluongo thuondi baba. Ratega luongi nang'o kiluongo thuondi baba. Accountant mara ng'ongo thum luongi nang'o baba. Accountant mara ng'ongo thum luongi nang'o. Ratego chako sombe kono oganda. Ratego chako sombe kono. Makodiembo, ani makodiembo, makodiembo. Ochako sombe kono oganda. Ni god ndonyo emochako sombe. Dhano kano chako sombe god ndonyo. Nyabondo High School, e Nyabondo Boys High School, ni Nyabondo High School. Mbalariany babiti moko isie baba. Omatula ni uduriri baba MJ naweri nang'o. Baba Mary Jacqueline thum luongi nang'o. Ani baba PJ naweri nade. Ni baba Priska Janet thum luongi ga. Ani dana eri nade. E dana luongi nade. Ani wuod Odiembo. E mano osiep mosenindo mari wuod Elena. E kata kansila Fares Ogada be owacho ni Dan oromo. A osiepna makodiembo. Omin Morisa luongo baba. In omin Morisa luongo baba. Nyathi gi Octave luongo baba. Omin Bosco thum luongi nang'o ba. O nyathi gi Steve thum luongi nang'o. Osino Kameria luongi godo. Osino Kameria luongi godo. Keno dongo mano nyathi we maluongi godo. Ani keno dongo banjo luongi godo mago weteni. E wachoge nyimine ni osiepna yae. Ah, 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 ah. Nyamin Jacinta Kapiyo baba. Min Jacinta Kapiyo baba. Nyamin Emelda, e mana Emelda oyombe. Nyathi gi karo. Ni dana weri nang'o. Ani dana weri nang'o. Osiep mbuya oyie, osiep mbuya oyie. Miluonge banjo kawuononi. E mano dhano kodiembo. Osiepna makare ama nokew kowino. E wuod gi Dr. Shemo Chuodho. Osiep Onyango jigo emimosonaga. Osiep Onyango jigo baba. Madam Karo emimosonaga. Ni jaduong' ochimbo thum luongi ga. Kibiri wuoda kelonu ga taya. Ani Kibiri wuoda biro ga gi wuoyi moro. MCA Marang'ongo Kibiri wuod. Ni MCA Marang'ongo Kibiri wuod. Thum luongi nang'o nyakwara kumu baba. Thum luongi nang'o nyakwara kumu baba. CDF ikelonwaga Kibiri Ward. CDF ikelonwaga Kibiri Ward. Mine tinde konyo Kibiri Ward. Mondi liete tinde konyo Kibiri Ward. Nyithindi kia winjo pako nyakwara kumu. Nyithindi kia winjo pako nyakwara kumu. Raila Mola winjo pako dan. E kata joka wadhgo ne ba winjo kacho dan oromo telo. Kanyonga winjo wacho ni dan oromo telo. Kanyipira dera winjo wacho ni dan oromo telo. Koyugi dusa winjo wacho ni wuoda Meri. Ani tomu gwena winjo wacho diembo oromo telo. E kata ongo ogola be owacho ni dan oromo telo. Japuonj Fred Awitie winjo wacho dan oromo. Owina Gala winjo wacho ni dan oromo telo. John Ogero en gang'o. Ani dan Ogero winjo wacho dan oromo. Osiepna naweri nang'o. CDF ikelonwaga, CDF ikelonwaga. Harambee tindi goyo, harambee tindi goyo. Ani wuod Odiembo. E nyithindo ma piyo tamo ratego tinde puonjo. Nyithinda winji puonjo baba. Nyithinda winji puonjo baba. Ani dana weri nang'o. Ani dana weri nang'o. ODM tosha, ODM tosha. Dana ere thum luongi ga. Harambee timonwaga makodiembo. Harambee timonwaga makodiembo baba. Jokibiri wuode yawa kelonu wach moro. Jokibiri wuode yawa kelonu wach moro. Umiel gi kure lwedo, umiel awi komia wa osiepna. E Profesa iwe mosna toto ndogo. Ah, Dr. Martha Pondi mano nyaseme. Mosna Koloande. E Dambisi Jasega. E salimia Maina. E Maina Koko. E boda boda Makadel. Kandiege Abonga. E Bala kod Mogama. Tete. E kod Nyamwala. E giwacho ni wang' ni gitero dan kaachiel kod Raila Amolo mondo ulos piny Kenya kaachiel kod Kibiri Ward. Mano dan wuoyi ma jakinda. E kendo wuoyi mohero dongruok. Nyakwara kumu, nyakwara kumu, ani makodiembo. Nyakwara kumu, nyakwara kumu, ani makodiembo. E wakoni oganda gik mosetimo. E dhano osetero nyithindo mochando e skul. E okelo ne grube pesa kod NGOs. E harambee osetimo e skunde kanise. E joma ng'eny ong'e. E kata Raila be nyocha owacho ni dhano oromo telo Kibiri Ward. E kansila Okombo be oyie ni dhano oromo telo. Aweri nang'o, anasungi nang'o, ani nyakwara kumu, ani nyakwara kumu. Ojende duto nakwou kama, an ojende duto nakwou kama. Uting' kure lwetu nikech dhano emwatero. Uting' kure lwetu nikech dhano emwatero. Mine duto nakwou kama, ani wuone duto nakwou kama. Ani kure lwedo, dhano diembo emwatero. Ani kure lwedo, dhano diembo emwatero. Awiko wacho, e awiko kara in iwe records osiepna yae. Awiko wacho, ani dhano diembo oromo telo. Raila Amolo wacho, ni dhano oromo telo. Kidero wacho, ni dhano oromo telo. E injinia Rege, ni dhano oromo telo. Awiti Jakodondo, dhano oromo telo. E Honorable John Mbadi Nyang'. E mano jakom mar ODM Party. E kidonjo Homa Bay ka incha kimoso na Honorable Gladys Wanga. Mano nyar Wang'aya. E wiya ok wil kod Sifuna, mano jagoro mar party. E waziri Nick Koriko, mano finance minister Homa Bay County, mano sirikal sawa. Mosna Meshak Nyamuke, e Abiero Jwenge. E chor koki mosna abich nyimbuche, mano Elda Koyier Rarua kanyo. E Daniel Ouma Onyo, e Buru School kanyo. Jaki mosna Wasonga Anyango. E Caroline Juma kaen Kalaro kanyo. Mosna Anton Olero, mano commissioner. E Tom Ogweno, mano jakom mar party Kibiri Ward. E kichopo Nyangau School kanyo mosona Roslyn. E John Obok, mano ja agriculture maduong' sana e Mount Kenya. E mano wuod Muhoroni. E bodaboda Makadel, Kandiege, Abonga, e Bala kod Mugama, tetete bende oyie kodi. E nyithindo magoyo mpira kaachiel kod clubs bende imiyo mpiche. E uniform kaachiel kod okombe. E mosna Tom Anyango, Nyamwala kanyo, mano jakom motegno. E dani chaki mosona Kayuchi, e min Arnold, e min Adhis, kaachiel kod min Vin, e kaun mosna. Ani wero rumo ni dhano riti, ani wero rumo dhano wananere. Ani makodiembo, makodiembo, ani makodiembo baba. Ah, ah, ah. E awiki mosona kod small. Iwacho ni ah, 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 ah. E Walter Karaini Ras. E mano ja Subaru achiel kende. Kaw kuom rembo. E sega kanyo. Ani makodiembo, makodiembo, ani makodiembo baba. Makodiembo, makodiembo, ani makodiembo baba. Ani lele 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 le. Dana weri nango osiepna ni baba. Dana weri nango osiepna ni baba. Kibiri huan watereda. E mano dan wuoyi mong'eyo riwo dhoudi te e Kibiri. Mana kaka Raila Okego ne riwo jo Kenya sani. Yani azimio la umoja inawezekana. E imoso Nderitu, e Muridhi. Mano gavana Laikipia County. Ah, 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 ah. Enang'o, enang'o, enang'o. E maginyo sodo. Mano mino vile. E kichopo koyugi kanyo imoso na Celestine. Mano jasiasa mang'ongo. Ochieng' Obora. E amosi ka in Rabuor School kanyo. Ah, enang'o, enang'o. E Joshua Adero, ka en Nyamwala School kanyo. Kaw mos na baba. E wang' ni dan kende mwatero. Ah. Kata mutu na kura, dana e mwatero. Kata mutu na kura, dana e mwatero. Ani kata mutu na kura, dana e mwatero. Kata mutu na kura, dana e mwatero. Ni awa makadel. Kata mutu na kura, kandiege duto. Kata mutu na kura, ani jo abonga. Kata mutu na kura, bala duto. Kata mutu na kura, ni awa mogama. Kata mutu na kura, amolo boseye. Dana e mwatero, amolo boseye. Kata mutu na kura, ni dano romotelo. Kibiri duto baba. Lokruok e mwadwaro Kibiri ka. Lokruok e mwadwaro Kibiri ka. Lokruok e mwadwaro Kibiri ka. Dana e mwatero, to ani wero rumo. Ewe koro yawo cham thum. Ah, ah. Aweko on the beat. E wakono ganda. Gik ma Dan opango timonwa. Mokwongo Dan opango loso chike makelo dongruok e od bura. Mar ariyo, odhi kelo basari ne nyithindo masomo. Mar adek, odhi loso weche yore kod ute thieth mondo olosi kod telo makare. Mar ang'wen, Dan dhi loso weche mag mon liete kod yudhe mondo oyud pesa mar ohala, kendo mano dhi bedo agenda ma mbele e tend nyakwar Akumu. Mogik, jodongo wechegi odhi loso mondo gimed yudo pesa margi. Eli Abonyo mano owadgi Beth, mano ja insurance maduong' Nairobi kanyo. Jakatonde ma osiep Awiti Jakabondo. Bosco Origa mano owadgi Awino, ja ohala maduong' Mombasa. Mano bende Oramon Dan Odiembo makawo telo. Engineer Saka Origa mano wuod Koyugi Mathiring'inyi kendo ja ohala maduong' Kisumu. Amosi ka in Will Spring Hotel kanyo. Musa Jackton Angira, mano wuonu obende owacho ni wang' ni Dan moromo telo. Ichaki mosna jaduong' Agola Onguru mano ogai mako jwang', en be wacho ni Dan ema wang' ni watero. Honorable Michael Odira en bende wacho ni Dan ema watero. Mosna japuonj kendo bishop Kilian Obiero en bende wacho ni Dan ema watero. Nyasaye osewiri nyakwar Akumu. Kibiri wang' ni mari kaachiel kod Pastor Maurice Oyugi mano owadgi Ajosi ka gin Kalaro kanyo. Imosona Osiro Akech, mano komanda en bende osiro tend Dan nyakwar Akumu. Rose Boma ka en Kandiege kanyo, kaw mosna. Joraruki group kanyo kotelnegi kod Helen Owino, mago siro tend Dan. Grube mag silk tetetete, johand dhok bende Dan biro medo pesa mar timo ohala kodonjo e od bura. Japuonj Okuyo, mano janat maduong' en bende otuoni obiro kelo jopuonje te mondo giter nyakwar Akumu. Ichaki mosona ominu Owino Wando mano padie wuod Jakia kod jaduong' Abonga Bala kanyo achiel gi Moi Oduma. Olo wuod Agoglo nendiwa kanyo. Omolo Otieno ka en Bala, kaw mosna. Rose Omenya mano jatend CBO ma Ombunjo. Rose Okute kod Biti ka gin Kandiege kanyo, gin be gisewacho ni Dan nyaka kaw telo. Helen Nyandika ka en Nyamwala kanyo. Mosna Penina Nyamolo ka en Rarua. Akuno Osiro ka en Nyamwala. Adhura wuod Nyong'any ka en Buru kanyo. Mary Akuku ka en Katonde kanyo Oramon Dan be nyaka water. Ouko Ogola ka en Wadh Gone. Min Apele ka en Got Adhiambo kanyo, kaw mosna mama. Jaduong' Odoro Ataro. Shem Modi mosna Apeles Ododa. Obudo Ouko Ogolo ka gin Wadh Gone kanyo. Mosna Sanja wadgi Ouya Siburi kanyo. Mosna japuonj Agar Mathayo Gode ka gin Kadhoch School kanyo. Dorcas Ombija ka en Rabuor. Anyarodi min Omboga ka en Oriwo kanyo. Chali Ogindo ka en Kandiege M-Pesa kanyo. Owino Oyugi mosiep osiep Dan. Osethagore gi Dan nyondo odok e wang'e. Amosi ka in Katonde kanyo, timana kinda osiepna. Ichaki mosona Omori Ndumba nyakwar Opil, wiya ok nyal wil kodi ba. Maurice Ayot, mano wuod Nyandiwa, mano thuon kabisa. Awol Opapa, min Rachuonyo. Madam Olisa ka en Katonde, Giramon Dan nyaka kaw telo wang'ni. Japuonj Mathiring'inyi ema riembo. Mercedes achiel kuom jopuonje te Isaya Opere amosi kalaro kanyo ichaki mosona Oindi Kwenda wuodgi Karo mano jaka Nyamalunda Sigu aol jakabiero e min beti yae amosi ka in kalaro kanyo Dr. Ja Prep amosi ka in Asembo e ligawa alo kod Pete Osiango Ambujo kanyo Mr. Okelo ka en Rabuor mosna omera Aduwa Osano wuod Nyagem Nyandiwa kanyo mano nyakwar Ochianja mosna min Akuba maka Metro nyargi Kajwang' e mapambano ka en buru kanyo e achaka kono oganda vision mar Dan e mano jakinda e genowa dongruok ema watero jakinda mohero kwe jakinda ma jabura Dan katieko to mosona osiepni Sukus ka en Kandiege kanyo kod Clinton ka en Kadhoch kendi mosona Ojwang' e Amin e kaachiel kod Mrs. Jabuya Mariwa. Ai! Oriti osiepna.